Ya to mani lal ko sane wanga yo ya. Machal magi malal. Apa ni tiga dan. Ot ade imbe. Karira na mi okoro yere ya mabera yiro kagidoka. Umera se no ba. Wal kuma nywa de nyo stimo la. Nenda nyati moro manyogi. Umera joka kompir. Umera. Wastimo nyo la kuma nyo wantie. Donge nywa go wol ma wolo yie. Ma wolo tango mpira. Donge to mang man ma donjo la kama jware ke bag malich kama to pimbe tek machalo kama mato ngama ywa. Baka ko ni manyaka no donjo. Ni mondo chopa chini. Mera mpira nyo tek umera. Karibu. Karibu. Wuta mos. Ukonu ngima. Wantie maber. Bas koro ambe mapio pio. O adonje dala ukapo ya no. Inga mokuongo. Inga. Okung'eya. To iluonga ni MC Ogutu jadolo. Kora auso yedhe. Oh, ine jadolo mawinjo ni Ogutu. Wachane. Auso yedhe. An ka gi yedhe mosekonyo ngima oganda. Osemiyo nyaka racho nyombo. Osemiyo suche racho nyuom. An gi yadh nyako. Minyalo nyuoma nyaka idhi timo ose to luwo mana bang'i. An ka gi yath ma inyal thiedh godo raoi malokre raura. An ka gi yath minyal golgo pesa M-Pesa. Mikawa ka pesa M-Pesa makelu kata ka. An ka gi yath minyal ka mi tidhi chiemo hotel mi yieng micham gimoro amora makata idhi mag osiepeni 10. Chiemo nono tok chu okichul ng'ama penji onge. An ka gi yath minyalo idho godo gari makidhi lor to ng'ama penji ni to dak ichula onge. Yath minyalo kawo go gari nono miriemba mibigo ka mitieki ga boro gi gari no kokidwoko ne wuon gi to koti. Ng'ama penji ni ang'o miduogona go koti be onge. Jatelo to dulinga thiawa makata ka lendo to bo usiemru asiema. Kuom gik miselando go te benti moro mosekonyi. An gima na olokore. Ngima ni olokore na dongi wacho ni nyaka chapati nyalo ywa migolo hotel mikel ka. Kata sani anyalo timo ni. Kake denyo malich kama ni wacho ni chapati nyalo golo hotel. Iko ka dhogi botuo. To magi ang'o miting'o jaduong'. Ma iluongo no ojuka. Ojuka ni ne kwarwa sudgi kocha kiko nangi. Kete gigi ni go mbele ni kacha. Jaduong' aluor kete gi. Ma ojuka. Ma chako biege ka wangwa kama ndo ne. Ma kisoyo fuko ni. Osiepna ng'amularo godo lono. Kiluongo nyinge gini ni adwano lokre kanyna. Ng'ano lokore kanyna sano. Yath mineno ni. Iwinjo. Awinji jatelo. Jatelo. Awinjo kiwacho kar M-Pesa. Ati M-Pesa ja M-Pesa. Mwanyiso ni pesa na mantiere M-Pesa kinyalo golo gi within no minute kari ijakuo. Magi okagol, magi ji tagolo. Tang'o ani michoma tirote mia M-Pesa pin. Gom kaki biro ne iwinjo. Doku mi ai ka giri nie. Nitie ng'ama laro kode Idhi manye pesa go e bank. M-Pesa pin ok inya kwa. Dhi e bank. Wano kwadwo gigi nigo. Jatelo no. Moska. Ingeni wanyalo loro gate mora ki ngum ka. Wanyalo go ika. Ng'eka. Nisi winyo ni odonje ne ng'ato dhi yale e court ni okwal pesa M-Pesa. Bank ti winjo ni ng'ane no kwalo pesa odonje ne e bank otere court. Maja kuo. Gigi ni go tiyo gole pesa e bank. Maja. Ng'onyi sini wadore. Gigo wuoyi matin ok odwa ni mondo wa interfere kodi. Dok kaki biro. Awacho ni mondo dok. Awacho ni dok kaki biro. Begi bag ni otiyo. Jakuo. Magi mana ye. Pesa ni dong